Koro wasetiyo to kata kamano wang'eyo kombewa. Wang'eyo kata amba ng'e mara kaka ng'e mari. Ing'a manie live bi ing'eyo kombeni. Manyo kombe ni bed go ready. Muma wacho maber ni mak gimomiyi e lweti kik ng'ato mayi. Muma ok bug ndiko, muma. Omiyo koro wajiwi kumoro amora ma intie. Wamedo jiwi. Owach ni Yesu e mkati mar ngima. En e boflo mar ngima. Ka Yesu e mkati mar ngima, bi chiedhogo kombeni. Penji. Ma kopo ni Yesu nyalo thinyore apoya nono, mkati miwachono, to yudi ka in gi kikombe, in koro imetho ametha. An gi mara jatich ruoth, an gi Kapok, mara. kapok wadhi mbele, adwa ni wakel wer moro matin mondo koro eka wane kaka wasiro injili. Wakele sani. Kikombe chako nani ajuae, chai yaisha. Ah, kikombe chako nani ajuae, chai yaisha. Ah, sukari na majani tena yaisha. Ah, sukari na majani tena yaisha. Ah, ah, mpishi